Kubero kiyo sina wena sema kumai. Makata na moloko mayama bewa. Yadu sengi yana duno bewa. Yitino ngiya nyitinda bewa. Hababa kidi kiyetu dugi. Kubero kiyo sina wena sema kumai. Makata na moloko mayama bewa. Yadu sengi yana duno bewa. Yitino ngiya nyitinda bewa. Hababa kidi kiyetu dugi. Ninawe no yaure. Yaure hainyo. Ishiu nade? Achiwa kama. Minaweno. Awino pod ngima. Wabed mana gi geno. Wabed sawa. Geno. Ang'o ma geno setimona? An naparo na Awino bro dongo kong'eyo wuon mare. Sani kora Awino nindo malich kamae. To wuon gi bosetho. Ang'o ma piny dwaro kuoma? Minaweno. Awino pokotho. Awino pod ngima. To kata in pokitho, pod ngima. Mae to ngima mane? Ang'o momiyo aonge kwe? Minaweno. Ang'eyo gimikale. Kata aniga mokalo. Ka jaoda nonindo. To ene mane en genona. Piny nochama. Nagonduru. Na yuak. To kanang'iyo nyithinda. Nachung' malo manyono piny motegno. Nikech nyithinda go ne dwaro miyo mangima. Ne gidwaro miyo motegno. To kata in, Awino monindo kaeni. Awino dwaro miyo motegno. Miyo mangima. Miyo majachir. Idwa na tim nang'o? Taonge pesa. To kata ng'amo chung' koda motegno. Benda aonge godo. Beda gi kwe. Bro losore. Piny bro neno ni maber. Hello? Yes. Yeah. Cargo nyodo nyoro. In fact, we're just waiting for the final payment. Yes. Of course, yes. Don't worry, Mr. Patel. I'll make sure you do the whole payment by end month. Sawa. Okay.
Nyathino dwaro lemo motegno. Nyako ma jaodi otho. Kale tembe mang'eny owuoyo. Mane gima nyocha sebedo kawacho. To kata kamano, mine masani wigi tek. Makati wuoyo to ng'ama winji onge. Machiegni uru, chayo sechiek. Wadhi uru wama. Uwinjo gima timore? Kata tek machalo nadi? Nyaka walem. Kamano. Ung'eni Pamela nyaka wariti. Kamano. Karibu uje Polo. Kamano. Wagwedhe mondi. Gwedho los rembwa megumdho madbede waka ukipuodho e nying Wuodwa Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen. Ero chwalri matin. Lo. Nyamalo. Apenji sukari ongi odni. Yawa mama, oking'e gi tuo ni no konegi madh sukari. Nyamalo tuo na manadi migede. Ha? Ing'eyo ni sukari nitie, sukari onge. Sama thona uchopo tabro tho. Omiyo wek rido na ngima kaka irido no nyako. Mama, onge ng'ama rido ne tole ngimani. Iwinjo, ketna sukari e chai, malaika bro rita. Madam, in sawa? An sawa. Dhi kel chiemo mwabro tedo lunch. Yaye. Kate kalo. Nango. Bise winjo gima ji wacho. Ji wachang'o? Ha? Poki winjo. Poka winjo. Ang'eni uno siepe. Lakini giwacho ni Pamela kuong. To koro kuong'e ni chwara otho? Ok mano kende. Iwacho ni Otieno nokawe kanosekende kamoro. Tok mano kende. Ino kine kasani. Onyuolo Otieno nyathi matuore. Mano de bed ang'o kokuong. Ing'iero kuoth. Ano kadwa. Min gono bed go. Yo ken kuoth. Iwacho mana adier. Jakuotho ni. Nenego. Hey, ilo sana yawa. Maparo manani isewe. Karibiro. Asekelo manda kaka nwawinjore. Ber manade. Ber manade. Maber. Yaro. Neni ochula. Kaka nwawinjore. Kike kelie tugo. Maita single. Nyamino Amerika ni pap. To pesa kuomi. Mabere wasi ano kaja mebadhi kamina nakani. Koro kendo eko Amerika. Awach ni gimoro jaro. Ka pesa lal. Tolo be onge. To kikarom kodi. Nikech abro chwadi na moyiech. Chwadruok to kendo onge ka. Gimodhi timo. Asingo ni katek tafadhali loe mamondo dhi koda. Nyalo jaro. Kikiwe wach pesa gi lo kethwa kodi. Mata singo ni ma tok dhi lal. Katek tafadhali atho. Yaro. Magere ko biro kuno kende. Magito koro kile. Obondo. Otieno. Idinade. Machiegni. Ang'o manutimo ne wuoda? Ne watemo kaka wanyalo. Wuoda nokotho e pi. Wuoda notho e lwet jomoko.
Joma ne dwa nege. Mama ng'eni in gi kuyo to ma ok kama bro wachi weche. Madhi ofis. Awuoyo kama dwaro e sama dwaro. Obondo. Ngeni gik motimore mudho. Nyenyore lela ka chieng' rieny. Pinya gonda. To rembo tieno nyathina ok bi dhi nono. Minwa ywak pod en gi kuyo. Wereuru kode, dhiuru nyime gi tich. Shalom, Nyamalo. Shalom, Pastor. Nonyisa nin ka mang'e ni gombo loso koda. Mana dir. An gi gik moko mang'eny matimore e ngimana. Mok mora. Asebet ka lemo. To chalo mana ni kalo fuaya. Nyamalo. Nyasaye winjo ywakwa makotok wawuoyo. Pastor. Odo otimo budho. Jaoda chunyen mabor koda. Kata kobet buta kama, to chunyen mana mabor. Wuoda ma Clinton. Mane waneno no e jacham mwandowa. Nyathino weche ne ok dhi maber. Ok owinj wach. Makata paro ni onyalo bedo notiyo gi yedhe maricho gi. Nyara Mahawi. Nyara nok bol sim piny. Osiko mane sim. Ong'iyo TikTok gi gik moko mag gala ma wiye ok nyaka tamako. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre malich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dere chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo.
Radio Ramogi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo twak mar rameny piny. Chik by to koro min odwa. Mama ni dwa chiko gimora mora I oda ka. Pasta. Ere kaka ot achiel ni nyalo bedo gi mudho achiel kamae. Nyamalo. Nyasaye noketo dhako e dala mondo rit dala. Rito dala en lweny. En lweny nikedo gi gik mopogore madwa ketho dala. Ket mana chunyi motegno. Jiw mana lamo. Gol sadaka maber. Asto Nyasaye biro mana gweth. To kora kedo mana kenda I ot ka. Jaoda ok winja. Ok okonya kata. Nyithindo be ok winja. Iwinjo Nyamalo. Mana kaka mama lero maber. Ok iket kendi. Nyasaye ni mana kodi. En ni mana gi sechegi. Nyasaye dwa mondo ichung' mongirore. Nikech kilwar, to dala bendo lwar. Lamo ok en weyo. Lamo en mana lemo motegno. Kendi golo sadaka maber e kanisa. To Ruoth Nyasaye biro mana gwedhi. An gi geno. Bed mana gi geno. Nikech Nyasaye ok we jogene. In chwech ne. Kendi tiyo ne matek e kanisa. To biro mana gwedhi, ok bi weyi kamano. Erokamano, Pastor. Nyasaye mondo gwedhi, kendo Nyasaye mondo telni, mondo imed neno yo maler. Amina. Donge Nyasaye. Mama no do wuoyo mang'eny kabisa. Kendo loso saidi. Jatelo kendo ji osechako winje. Ok onego winji. Jatelo. Idwa na tape now. Kite modich. Orne wile dalane. Wile mang'eny madhi chando wiye kotich ma onge gimong'eyo nyalo timo. Sawa, abiro timo mano jatelo. Adhi timo mano. To ng'is ng'ata ng'ata mawacho gimokia ni namtut. Namtimo ang'o? Muonyo to kano. Kaka wacho no. Sawa. Akelo ni chiemo moro ka. En kuon gomena.
Nini sani omena beche tek ahinya. Kiwacho ni sani rech tin e nam. Koro gimoro amora dhi malo. Gimoro amora dhi malo to muom to chunga tiende. Koro wachulo pesa mang'eny ko kwacham rech. Mae chiem jochan. Be iwinja? Omena beche tek. Kanyo. Mano gima temo nyisi. Obondo no biro lima kendo. Sati? Gokinyi. No chulo nyaka pesa yath kakia. Pamela. Nyathini tuo. Wuon gi be osetho. Isebedo kichandri niwacho boni konyi. En gi pesa. En gi mbi. Ang'o mirito? Prince. Prince osetho. Oko bi duogo. Ko bi kelo pesa. Irito ng'ama osetho. Pamela osiepna. Okawacho ni ruch Prince e pachi. Mana ni pare malong'o. Awino dwaro min mangima. To kapo na iye. To jibro nena nade. Dhako mandhoga koso? Ibro neni kamiyo mokonyo nyathine. Motongo bro biro bang'e. To nyathi tok birito. Wacham chiemo. Wacham. Kapok okwe. Kawu. Elwa. El. Chamwa. Cham. Adele! Abiro! Ang'o mitimo e odno? Onge. Ot motimo buru mosetieko higni ma kata onge ma donjeno. Ang'eyo narange aranga. Ger. Machiegni naneno jajuok pitipiti. Agi, imer. Jojuogi pitipiti go mago sigana mag jodong. Ngawe ni Gen Z. Okawuondo ya. Nokadha ni fiop kakulunde. Kani nene adieri. Ngano ken duk seret. Awinjo gani giringo ka giwirore mo makot pot. Kanyo to kang'eyo, ng'eni nene mudho. Lakini speed mokadha go speed. Hapa ni nendu. Agi, ora pachito chido. Pachio chido. Ase lupo nam ka moingo higni 10. To pok aneno jajuok kata achiel. Agi, nini temo wacho ni jajuok pitipiti? Naneno jajuok. Agi, ing'e kaka iwache ga? Ni ng'ama oneno jajuok gi wengene gi live. Mano ng'ama ndalo nosechopo mano tho. Charo, weri kode, weri gi nyiego. No, wuondo ng'ani bwana. Wuondo ng'ani nade? Bwana ng'ama oseneno jajuok bwana, mano ng'ama onego bed chako fundo. Bwana ini setho, kufde. Hey. Na wuondo ng'ato kato gibiri abu. Bwana chako fundo. Tuni nene. Ega guneno. Ajaro. Ay, mano, ana vida donjo ni ahinya.
Dan. Okay. Mse mana duogo? Kamano Dan. Ang'e ni kori denyo dongi. Oya, dhi mondo kora pongi. Ing'e ni jaoda modong. Kamano Dan. Dan. To baba gi mama gi Awino boduogo chieng' man. Baba u bro duogo machiegni. Lakini kiny nodhi ne mama u gi Awino, sawa? Kamano Dan. Oya, dhi amiyi chiemo nyakwara. Ng'ani temo serah mama. Hey, pok anyal paro kinde mana chame omena mamit kamae. Wacha ni ere kaka tedo omena. Dhi nyime gi sungori. Min Awino. Daktari dwa mondo neni mos kuom chando ku chiemo. Ang'o kendo yaw? Apenji. Awino ni kare. Be gimoro amora ni kare adier? Ori mos. Jatelo do mana wuoyo kodi wadhi. Wadhi. Salade. Boys an gi form. To nyaka watime kawuono in kanye? Dong antiere mtaa. Form mane? We penjo mang'eny bwana, piyo piyo. Sawa biro. Nyatin. Chieng' moro bokuodo wi wuon ge. Min Awino. An. Wan gi wach matek ka. En wach mane kendo? Gowi medore ameda. Chiemo, yath, rit. To osiptal ok nyal dhi nyime ka onge chudo. Mokwongo, Awino dwaro bero mokasore kabisa. Pesa no tabro yudo kanyo jothurwa. Osiptal nigi chikene manyaka lu. To bende in gi wedeni manyalo konyi. Matonga. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com.